Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Thoth jo-Kenya koro wacho ni lokruoge moketi e paro mar chik mar omenda ma higa mar 2023-2024 chalo koth magoyo nam. Kendo onge lokruok moro amora mabiro kelo e ngimagi. Jo-Kenya ywak ni ngima sani oidho kendo medo juogogi biro mana medo hinyruok kata hinyogi kaluwore kod nengogi ma bende sani koro ni malo. Kaka Simfros Okinda lero, thoth jo-Kenya dwaro mondo mi owit oko paro mar chik no chutho. Kono mana seche machuok kende motelo ne somo mar budget mar hik omenda manyien, paro mar chik mar higa 2023-2024 pod dhi nyime e kelo liet e pacho ka. Ka oganda moko neno berne e konyo tend Kenya Kwanza e kelo dongruok e pacho ka, jomoko to neno ni en gino mabiro medo achiedh nade ngima jo-Kenya kaluwore kod nengo ngima masani oidho. Onge lokruok moketi. En mani jogo temo keto gino skari mondo tem lose maber, to gikone en mana VAT modong' cha ema dhi kawo kakare. Kiwacho housing levy mano duok to 1.5. Then 1.5 to gigolo the cap. Koro en 1.5 kuom ng'ata. To miyo weight maduong' ni employers. Kendo employers kong'iyo malong'o nyalo keto weight no bende kuom employees. Ok odhi donjo malong'o maber. Moko kuom jo-Kenya wacho ni bedo ni osuru mijuogo e wi modhi pod ochung' e 16%, nengo ngima pod biro mana idho. Fuel levy ma bende ok gimulo. Mane kamano winjo gimul. Nikech gi fuel gimoro amora dhi malo. To kinyalo duok VAT mar fuel piny, ne dhi konyo oganda mang'eny kabisa nikech gimoro amora ne dhi dok piny. King'iyo budget masani iwacho no medre gi gimoro 100 billion. Omiyo an kako buya an kaka akwayo ni jo od bura te kawuono riwre otim gimoro achiel ka gitimo ga pile. Na wacho chini kaka ne gitimo pile. Kaka gitimo ga pile ka giriwre ka gidwaro ni misach gomed malo. Wada giriwre kawuono mondo mi ja piny manogo ne gi ombulu oyud fuong'ruok. Jopiny ywak ni kata mana sani kapok omedo suru gi kale matek mar dago ngimagi mapile, omiyo giwacho ni onge ber moro amora ma gineno ni chik ni biro medo e ngimagi. Takuketi to kwane ka pod yot, pod tek ahinya, ji ni matek, garama mar ngima oidho, onge kata kaka ji nyalo chiemo e udi. Koro waneno kata koloke to pod onge lokruok moro. Moko kuom jopiny bende onyiso luoro margi ni omenda ni ok biti godo maber kendo nyalo biro lal e lwet jotelo moketo wuoro mbele. Kuna kitu rahisi, hata hiyo walikuwa wamesema 3% wanakata watu, hata hiyo ilikuwa tu njia ya mkora. Sasa wanasema wamereduce to tena sijui 1.5 sijui 1.5, hiyo pia ni njia tu ya kunyang'anya watu pesa na kujifaidisha hawa wenyewe. Hawa wangewachana na hiyo maneno, watafute njia kujengea watu nyumba na pesa hii wanasanya ushuru. Jo-Kenya koro kwayo piny owacho mondo manyore mamoko mag loso omenda ne budget manyien mopogore gi medo suru magichulo. Telo mar Kenya Kwanza geno ni paro mar chik mar omenda mar higa 2023-2024 biro konyogi e choko omenda ne budget gima bende en budget maduong' mogik e pacho ka, en budget mabiro kawo siling trilion 3.6 ka jopiny to ywago nego ngima. Ne Ramogi TV kowuok e boma ma Nairobi, nyinga Simfros Okinda. Kuram ga jwang' riwruoge auchiel ma ok mag piny owacho